Mashigni nya kora mongojwang chenro mar ka gi kacha nyinga en James Opondo. Doho oweyo jakednera tich oganda Boniface Mwangi kod rambun mar $1,000,000 bura matude kod nyayo timbe mag njore. Mwangi nomaki nyoro e dalane mantiere Lukenya e kaunti ma Machakos ewi mano ma obila wacho ni ne en kod gi lweny moko tok chik kamoting'o magina kod iro malungo wang'o. Kinde mage kamoting'o Ndegwa Njiru kod Martha Karua ne okelo mutni e doho e kinde mane ochwal Mwangi mondo winj buche e doho ma Kahawa ma kagikone onge tiende dhi nyime kod dhi ketone Mwangi kata tisendo bila kalore ni en jakednera tich oganda kendo ok onyal ringo mondo lal kalore gi bura ma kamano. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula onyiso jod bura mondo obi okal mapiyo to akewi budget makojolo mong'ere kaka supplementary budget kaka yor chwalo omenda mapiyo ne duol mar yiero IBC mondo okonygi tayo chenro mage. Wetangula onyiso chier mare ni yiero mapacho ka biro timore kaka ne ochan ka bende ojiwo josiasa mondo owe keto siasa e wach IBC kendo migi thuolo mar timo ikruok ma nimba ne yiero maduong' ma higa 2027. Kineno jaod bura ma kaunti ma Narok Rebecca Tonkei odok ne tend Kenya Kwanza ka okoni sirikand William Ruto sechopo singo mathoth koting'o mar ndiko jopuonj e tich. Amani itaendelea. Ambaye aliweka kwa nafasi yake. Sasa IBC imechaguliwa, wamekula kiapo, wako ofisi. Ile tunaomba viongozi hasa wa kisiasa muache kuleta siasa isiyo na maana kwa IBC, tuwaachie wafanye kazi. Mimi naomba wabunge wangu mlioko hapa na wale wengine, tukifikia makadirio ya pesa hata ya supplementary, tusaidie IBC kwa kuongezea pesa wafanye kazi ili tukifika uchaguzi ujao tusiwe na shida yoyote. Mimi ningeomba tu wananchi wote tuweze kushika mkono serikali. Zile program zikikuja, iwe ni program ya SHA, iwe ni program ya housing, program ya elimu, naomba tuwashikilie na tuwaombee. Let us defend demonstrations, let us defend human rights, but let us not defend the destruction of our country. Let us keep our country intact. Hatuwezi kuelekezwa na watu ambao hawana agenda ya taifa hili la Kenya. Kuna watu ambao wanazungumza tu, kazi yao ni kuja kusema hii ni kabila langu, hili ni kabila langu, hii ni rika yangu, hii sijui ni nini. Hiyo sisi hatuko hapo.